Kataka pesa wa malo Nairobi kako kuga ni mama dhie basari, mama dhie health, mama dhie women empowerment. Obendo yudi yes pesa tinto yudi matinto kwa ya ugini ma wabeti account ni we'll even get donors maburu biro konyo mundu lieto bidi gikwi. Okay. Yes. Chika. Otingo gik maber. Otingo gik ginganya nya but just odhi keto no nyaka gik mantiere monego abu brief mana mantiere. Gimilo ni data management and awareness. Right now Jomo wanyalo kwan wasekwano mana 18,000 mago jo West Game duto mago jo West Game. I'm talking about the CI because bill mabire mar CI okakele as much as anja West kakelo gima echonge minyalo loso matin mar West Game koro minegi kokadhe kopuodhe to koro jo CI duto te obro konyo jo CI duto te to nyako chakre gi kamintie the need mananeno maka jo wachande kama omiyo na ywa ka wuotho ir jowadwa gi jomo nyalo wuotho go chikni ober kendo bro konyo wa kabisa ngene sama donors bro biro wabro ngeyo iginja obo miyo wa financial provisions and oversight pesa biro nadi to atiyo kode nadi to otiyo nango en gigi makanyo bendo gaidwa en gi Susan we kanyo matin nikech angeni entiere gi gik mangeny ma bende o misli modon kuro walongo ni miscellaneous ma wabro